Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Yo mopogore ne piny owacho kaachiel kod oganda jo Kenya mangima. Hakuna manufaa tapatikana kwa farakano. Manufaa yanapatikana kwa uwa pamoja. Jakom mar duond bura mar ODM moluor Gladys Wanga, jaod bura mar Kisumu Central Joshua Rono kin jodito mago ma wuok e duond bura mar ODM ne jochopo e apisi mar duond bura no e bade ma Kisumu, kama bende ne giromo kod johera mag duond bura no mar keto chenro makare motelo ne romo mar gi maduong' mano mar tarik 31 dwe ni. Chama kawuono ne ok wabiro ni wan gi bura. Kawuono ne wabiro tupea kate sikoni. Wabiro omo juogi. Wante wabiro omo juogi. Migao mar thieth oketo thenge laboratory mago mabende romo 4 mabende ibiro tigo do e timo pim kendo yango tie mar tuo mar Ebola e pacho kae. We have also had a lot of screening being done at the border points. Bed koda nyaka giko janeno mar Color TV, weche maket koda mag bende inyalo yudo gi achiel kachiel e mbui marwa mano mar Facebook Color TV Live. Ibiro like kendo i comment to abiro bedo ka yango weche go achiel kachiel ka wadhi nyime. Nyinga Nelly Achieng Ndine, jaloko mara David Abila. Wedo kanyo ni oganda jo din Salam okwayo jotelo mago mabende nitiere pacho kae mar mondo mi gipogre kod tema mano mar tiyo kod thuolo mago mabende giyudo e pewe mago mag siasa mano mar kiro weche mago mabende nyalo pogo oganda e pacho kae. Oganda jodin Salam go ne oloso odichieng' mano makawuono e kaunti ma Migori kocha e kinde mabende ne gidhialo kanyo nyasi mano mar Eid-ul-Adha e kaunti ma Migori kanyo. Kama bende ne giwacho ni ber ka jotelo kawo thuolo ma omigino mano mar wacho weche go manyalo kelo dongruok ne oganda jo Kenya. Bende ne gitiyo kod thuolo no mano mar kwayo jotelo mago moloyo to mawuok e kaunti mano ma Migori mar mondo mi gibi kongi kendo olalo mano ma Migori mano mabende ne okethore kinde mane koth mapek ne mborore e pacho kae. Kinde ma oganda jo Islam hingo odiochieng' margi mar Eid-ul-Adha e kaunti ni ma Migori ne gitiyo koda ka thuolo makamano mar kwayo jotelo mondo koro to nyal ng'iyo gigo mabende giwacho e kinde mabende gin koda karombe mago mag siasa. Jo Islam gi yango ni weche mabende osebede ka idero kone koda kocha e yore ayanya koda ka jotelo gi gin mago mabende koro kelo pogruok kendo ok owinjore giwache kata matin. Giyango ne jotelo gi koro to winjore wach wechego motenore koda ka weche mag dongruok mago mabende koro to jopiny dwaro winjo kinde ka kinde. Pesa na midomo, yani maneno kwa midomo. Unakuta mtu anaongea mambo ya bedroom. Unajua kama wewe ni mwanasiasa unaleta kitu inaitwa legacy. Kitu gani unawacha kwa mtoto wako? Kama wewe unaongea maneno machafu, mtoto uta-expect atasema nini? Tunaomba mtu akisimama, ukipata podium, ukipata nafasi ya kuongea, ongea vitu vitatu. Moja ni maendeleo. Wewe unataka kuleta nini kwa binadamu? Leo hata binadamu hawe yani maskini namna gani, kile unataka ni chakula. Kitu tunataka ni education. Wewe unajua bila education hakuna anything. Saa hii we are tunasimama hapa. Tunasimama kwa sababu tumeenda shule. Mtu hajaenda shule hawezi ongea. Utaongea na lugha gani? Kitu ya nne, ongea kuhusu mambo ya imani. Mtu akiwa na imani hataenda kwa polisi, hatashikwa kwa sababu ako na imani, na mtu akiwa na imani anaheshimu ndugu yake na anajiheshimu. Bende ne gitiyo koda ka thuolo makama mar kwayo jotelo mago ma e kaunti ni ma Migori kaachiel kod mago mag piny owacho mondo koro to nyal neno ni bridge ma e kaunti ni ma Migori mano oywe koda ka ula mapek e kinde ma koth ne chwe e pacho kaeki mondo mi olos mapiyo kaka nyalore. Nimar thoth ohala koro to chung' mana kar tiendgi gino mabende giywak matamre gi nono. Sasa hivi Migori shida kubwa ambayo tuko nayo, biashara imekufa. Sababu gani? Bridge mnaona hapa. Hiyo bridge kwa kweli imeua biashara yote. I don't know, serikali inaongoja sasa haifanyie campaign. Ndio sasa
itengenezwe bridge. Tunataka that bridge very fast. Tunawapea only 2 months. Bila that bridge kutengenezwa, wataona ile maandamano wajaiona. Kwa sababu ni Senate Roads Committee ilikutana na waziri Chirchir, ambapo waziri alisema kwamba kuna pesa imeshatengwa. Kinachosubiriwa kwa sasa hivi ni maji yaweze kupungua kwenye mto, alafu ujenzi uanze. Mimi nina imani kubwa kwamba hii ujenzi itaendelea na itafanyika na wananchi wataendelea kupata hiyo njia ya kwenda ngambo ile. To tudo ge Nairobi. Kawuono ka bridge ni ochung kama. Wangayo maluwo Sayote bende almost odhi chung nikech osetur morumo. Wadong ne wadhi luoro Narok. Ok wang'eyo kuma viongozi magwa kata jotendwa oketowa. Nikech wan kaka jo-Migori onge konyruok mwayudo, onge ng'ama biro irwa manyiswa kata ni wang'ayorni onego watim kama. Kawuono Sayote bridge dang bed ni Nyasaye otimo marach no chot. To wadhi luoro from Hispania to waluoro Narok eka ibiro Migori. Nikech koro onge wang'ayo machielo, alternative onge. Wagombo ni mondo serikal mar county kaachiel gi leaders magwa mane wayiero from Wajombe, wan gi Wajombe 8 mo represent wa National Assembly kaachiel gi women rep gi senator, wuogane uru ka okang' mager mondo mi ukelnwa pesa magero daraja, nikech nwawinjo ni usegolo pesane ne kanye to bajede ng'am contractor ng'ama no. Collins, Kala TV, County ma Migori. Erokamano ahinya jafwambo marwa mawuok e kaunti ma Migori. Kapod wagoyo mana tache weche maket koda mago e kaunti ma Kisumu kae, wayudo kanyo ni oganda e pacho kae okwa mar mondo mi onya kwe kendo gibed kod hera e kindgi e kinde duto te. Weche maket koda magi ne owachi kod jakom mano mar riwruok mar Jodin Salama ma yudore kaunti ma Kisumu kae, mano Sheikh Moses, e kinde ma bende ne gidhialo nyasi mano mar Eid Adha. Kwa majina naitwa Sheikh Musa Ismail Haji, chairman wa Kisumu Muslim Association. Tuna furaha ya kuwa tumeweza kuswali swala Eid, na Eid hii ni Eid ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi Waislamu ili tuweze kusherehekea pamoja na wale mahujaji ambao wameenda kufanya hija katika mji wa Maka. Mahujaji kawaida wao hawana swala ya Eid, bali wanashughulika na mambo ambayo yanahusiana na ibada ya hija, na watu wengine kama sisi ambayo hatujaenda Maka tunaswali swala Eid, na tukishamaliza kuswali swala Eid tunaenda kuchinja wanyama kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanyama tunaambiwa ya kuwa tuweze kuwale wale wanyama, lakini pia vile vile tuwape majirani zetu nyama ambao sisi tumewachinja, hata kama sio Waislamu, maadamu ni majirani zetu tuweze kuwakumbuka. Lakini pia vile vile wale watu ambao hata kama wako sehemu ya mbali, labda hawaishi karibu na sisi, lakini ni watu ambao hawana uwezo, pia vile vile tuweze kuwakumbuka katika hii siku ili tuweze kusherekea sote pamoja. E kaunti mano ma Homa Bay wayudo kanyo ni jotend Din Salama mano ma bende wuok e kaunti mano ma Homa Bay okwayo migepe mago ma bende wuok e piny owacho mar mondo mi gitema gikawo ndam mano mager mar chik ne josiasa mago ma bende osiko mana ka siayo oganda, gino ma bende giwacho ni nyalo biro siayo tulo mago mag tok yiero e pacho kae. Jotelo go ne owacho ni ber ka duol mano mar IEBC otiyo kanyakla kod duol mar NCIC mano mar neno ni jotelo maket koda mago ondhi kendo okaw ne ondamo mager mar chik. We are going into a political era. As had been said, let us control whatever comes from our mouths. Whatever we speak to the crowd, whatever we take, how we behave in this kind of a thing, let us try to reciprocate the best attitude, the best character that is expected of a good politician. Tunaombea government ya Kenya usalama, na tunaomba sana ikifika wakati wa uchaguzi, tunaomba uchaguzi iwe wa amani, watu wasiuliane, watu wasitukanane. Kama una maneno yoyote ambayo unataka kuwapelekea wananchi,
peleka maneno ambaye inaleta watu pamoja. Ikifika wakati wa kampeni, iwe kampeni ya amani, iwe kampeni ya kuuza zera zako, isiwe kampeni ya kutukanana, kampeni ya kutoana aibu, iwe ni kampeni ya maana. Na tunaomba watu wa IBC, mtu yoyote ambaye atakaye toa chuki kwa wananchi, tunaomba wawe disqualified. Hiyo ndio ombi letu. Tunataka kampeni ya amani. Amani ni kitu muhimu sana katika nchi. Tunaona katika social media sasa hivi vifo, mauti yamekuwa ni mengi, watu wanauawa kule na kule. Kwa hiyo mimi naambia watu wa Kendu Bay na walioko nje ya Kendu Bay, amani ni kitu muhimu sana, na kama wazazi tukweni macho na makini na watoto wetu, kwa sababu mambo tunayaona katika social media ni mambo ya kusikitisha na ya kuhuzunisha kweli kweli. Kwa hiyo ujumbe wangu huu kwa leo nilikuwa nataka kufikisha hii kwa Waislamu wote, amani ni kitu muhimu. Na pia sisi katika Uislamu wetu jambo la maandamano haliruhusiwi. Kwa hiyo hata mafuta ya kuwe juu, sisi tunasema huo ndio Uislamu. Maandamano hayawezi tatua shida. Kwa hiyo tuangalie tunaweza tatua shida namna gani, lakini sio kwa maandamano. Hata dini hairuhusu maandamano. Eweche mamoko wayudo kanyo ni jakom mano mar duond bura mar ODM moluor Gladys Wanga kaachiel kod jaod bura mano ma Kisumu Central Joshua Ron. Kind jodito moko mago mabende siro duond bura mar ODM kanyo mabende oting'o MCAs ne jomolo e apisi mano mar duond bura mar ODM mayudore kaunti ma Kisumu kae mar mondo mi gitwagi kendo giket chenro makare ne ikruok ne nyasi margi mano mabende gibiro bedo ka gibago e boma ma Kisumu kae chieng' tarik 31 mano mar dweni. Kane oloso e kindego mabende ne otwa kod jofwambo, jakom Gladys Wanga ne okwayo oganda mawuok e kaunti ma Kisumu mar mondo mi obi owuog oko kar rombgi kendo gichope romo maket koda mano kaka achiel kuom yono mano mar nyiso kanyakla kod achiel mano mar oganda. So we paid a courtesy call to our office as a party, be able to continue the preparations for our rally, which will be held at Kirembe grounds on Sunday. The Kisumu Wabiro rally is an ODM, a major ODM rally that will be attended by all national leaders. We will be giving a comprehensive media briefing tomorrow, together with the regional organizing committee and leadership, together with the Kisumu leadership. Today we are here with Dr. Ron, we are here with Adui and several leaders, MCAs, but for today it was just a consultation with our Kisumu Central officials. We are encouraging all our people to turn up in large numbers because it's a defining moment for our party, it's a defining moment for our party leadership, it's a defining moment for Kenya. It's a day to reckon with. Migao mano mar thieth ma pacho kae oketo thenge laboratories mago mabende romo 4 ma ibiro tigo do e pimo kaachiel kod yango tie mano tuo mar Ebola e pacho kae kaka achiel kuom yorego mago ma piny owacho tiyo godo e thiro kanyo landruok mano mar tuo mar Ebola ma obiro kane oseyangore kata kane pinjego mabende ogoyo tong' kod piny Kenya ne oseyangi ni nitiere ng'eng'e kata tie mano mar tuo mar Ebola. Kata migao no kokalo kuom jagoro mano maongirore migao no Mary Mudhoni owacho ni gie sani kuonde pimo go nitiere pacho kae kendo opogore kod kindego mago mabende korona ne omolo e pacho kae kama bende ne chuno ni sambro nyaka ne chwal nyaka e piny South Africa kocha eka ne tim pim maket koda mano. Wacho ni piny owacho moloyo to migao no mano mar thieth oikore mano mar kedo kod tuo makoch mano mar Ebola. To arrest the fears because we still do not have any confirmed case in Kenya as at now. Yes, we have had samples that have been taken, but all that have been taken to our labs have turned negative. Again, we have also had a lot of screening being done at the border points. We already have more than 12,000
travelers that have been screened for Ebola virus, and more than 10,000 travelers that have been screened from the international scenes. Domestically, more than 2,500 travelers, and also another more than 2,000 who are also passing through various other border points. So cumulatively, more than 10 million travelers have been screened in our border points or entry points. And we will continue screening anybody who is coming into the country just to ensure that we are safe, and the people who are also entering our country. If you're coming from the high-risk countries, then we propose isolation for a period of time so that we are able to take proper measures on what should happen next. All laboratories now that can test for Ebola. National Public Health Laboratory. We have KEMRI Nairobi, KEMRI Kisumu, and mobile laboratories because we remain a high risk of importation of the same due to the positioning regionally where we are. Again, incident management system at the national level and also at the counties, we are operationalizing similar incident management systems. Again, the national and county teams are working very closely and especially crossing that are at the border points. We have also strengthened a lot of border cross-border coordination with Uganda and DRC, Congo, regional and also international partners. We have been able to call them together. Piny owacho mano mamalo nyiso buok mare ewi cases mago mabende sani to koro osemedore, mago mag ndhiyo kaachiel kod lal gi nyithindo kaachiel kod rocho ratichgi e kind timbe moko ma ok odhi kare e pacho kae. Ka okalo kuom jawach lo piny owacho mano molor Isaac Mwaura, owacho ni piny owacho oseketo kanyo chenro kanyo mopogore opogore mano mar neno ni cases go obiro rumo chutho e pacho kae. Ripoti zaidi ya watoto 10,000 ambao wameweza kuathirika kwa njia nyingine ama nyingine kupitia mfumo wetu CPIMS, ambao tayari kuna kesi zaidi ya 10,581 na hizi zinajumuisha kesi 6,820 za watoto ambao wametelekezwa. Watoto ambao wametelekezwa watoto 6,820. Wale ambao wametekwa nyara ni 1,952. Wale ambao wamepotea hawapatikani ni 1,636, na wale ambao wamepelekwa katika mahali kwingine ama ukipenda child trafficking ni watoto 173. Sasa hivi tumehakikisha kwamba tunatafutia malezi tofauti ya wale watoto ambao wako katika tahadhari. Tumehakikisha kwamba wengine ambao wale ambao ni washukiwa wamepelekwa kotini kulingana na mujibu wa sheria kipengele cha 55-54 cha sheria ya watoto 2022. Warango eche mago mamoko kama bende wayudo kanyo ni kwayo golne jokanyono mago mabende ntiere sekta mano mar lupo kaachiel kod uso rech mar mondo omi gitem girit chia mago mag joma mine e kinde mabende gintiere otong'o mano mar yudo nweng'o margi ka okalo e yor nam. Mae ne ogol kata en kwayo mane ogol kod Mikael Lorino Dera mabende en achiel kuom jokanyono e Igeno Community Development Initiative e kinde mabende ne gichiwo kanyo yie mano mar lupo ne jolupo kata idho wath mano masango mabende kata sango rota mayudore e Nyakach. Because we wanted to support the women not to
continue to stop spread of HIV and AIDS. And not only that, but empower the women economically, because the women are very vulnerable, and as a woman I thought I need to support the women. How can we empower the women not to be lured by people in exchange of sex? But this actually will help them not to be attracted to Joboya to get money from them. They will have their own income from the fish that will be received from the boats. Our belief is that if this proof of concept here works for this women group, one boat at a time, they will possibly, with good savings and good management, buy their next boat and buy their third boat and replicate. Each group generally has around 25 to 30 members. So talking about 4, we are talking about around 120 women. Koro sani wan gi mor nikech ka nyithindwa wayudo to nyithindo dhi school. Kendo kata ka ng'ato onge kata ot, onyalo gero ode. Ngimane nyalo chakore gi kanyo, kendo onyalo bedo maber. Mane morna kende berna maneno kawuono gi project mokelnwa mar geno community. Nekech sechegi kitwa dhi lokore. To the beneficiaries, make use of this boat, and I want also to appeal to the crews, the members of our community who will be using this boat inside the lake. Make sure you bring out the good program for the women, the good results for the women. Warangweshi mago mamoko kama bende wayudo kanyo ni jodolo mago mabende wuok masawa mano mar piny Kenya dwaro mar mondo mionde jotelo go kata josiasa mabende osebedo kasiayo jopinya kawacho weche mago mabende nyalo pogo kata siayo jo Kenya. Gilero ni kwe mapacho kae en gino mabende owinjore oket e ong'ala mano manyime. Maongeo ambao haistahili, watu watakuwa na imani na hiyo matokeo ambayo itatokea. Nao ile kikundi ya NIC, tafadhali wale ambao wanachochea, wale wanaongea lugha mbaya, wachukuliwe hatua, kwa sababu wasipochukuliwa hatua, tunapoelekea katika wakati wa uchaguzi kunaweza kuwa na mambo ambayo haistahili, kunaweza kuwa na ugumu na matokeo ambayo haitakuwa ni mazuri. Tunasikia vile Olkalau constituency iko, tuko kwa ile barabara ya kutafuta kiongozi. Na tunataka sasa kuanza mambo ya kuombea amani, tukiuliza viongozi wote ambao wanatafuta viti wasitumie matamshi mbaya, wasitumie sijui nguvu mbaya kwa njia mbaya, ili waweze kuleta amani, kwa sababu hata wakikalia viti wangetaka kuongoza constituency ambayo iko na amani. Yena mondo mia yenge gikanyo janeno mar Kala TV kata kamano moko kuom jogo matudore koda yor Facebook page mano Kala TV Live ayudo kanyo Jamta Woda Wasi wachoni watching live from Awasi border. Nilianeno news maler sana from Awasi border bende luwe e yono makare nyaka pio. Erokamano ahinya Jamta Woda Wasi border morkodi. Elijah Otieno Denga bende wachoni osedonjo ka entiere kata wuok e gwengego mano ma Ombei Kineti kendo wacho kanyo ni weche manyien mago maga machiegni pacho chopo ne achiel kachiel e yono mano makare. Go mana moko kuom ote mago ma ochwal kanyo ka okalo kuom yor tudruok marwa mano mar Facebook. Idhi nyime rango wang' jowi mar Kala ka omolo sade ka duogo kae kod weche manyien mago maga ng'endo weche. Uriti masani nyinga Nelly Achieng' Dine jaloko mara David Abila.